Victor, ija Kenya ma jafwambo kendo jago ombulu. To kapok wadonje penjo no. Awinjo ka jowadwa gido wach jodolo. Professor Patrick Loch Lumumba Wodimbo kinde moro ne chiwo twak e piny Afrika ma milambo e boma ma Johannesburg. No penje wachni. Wach kanisa to gi siasa. To nowacho gima dwa nyiso jothurwa. Ka Yesu oduogo ne jo-Kristo, kidek chopo kamiyale ji, tiyudo ka padri ni kata jadolo ni dhi e mach to ini dhi e polo. Mana mako gi kanyo. Gin dhano, jogi gin dhano. Kanisa maber en chuny dhano moywe maler. Wach machielo Victor en gima Eriko wacho ni ng'ato nyo okuodhone. Kiwuoyo gi okinde mathoth, gibiro ng'isi ni doho mar Supreme ok yal chik, en oyalo siasa, kaka yam siasa ringo. Penjo mipenjo, wach mar adek kapok adonje penjo mipenjo, awinjo kuwacho ni Kenya ka jok ma ketho yiero emimiyo mich. To dong jopiny giwegi yiero ga jok ma kwalo gi pile. Tiende ni ma en culture, en kitwa manyaka to wan wawegi mwaloki kaka jopiny. Ka jopiny oseloke, to kata malo kucho biro lokore. Ok wanyal siemo jok ma miyo jok moketho yiero mich, to piny ka wa jopiny, to wayiero jok ma ketho piny. Ok onyal bedo marach ne wan, to ber ne jomoko. So nyaka walok kitwa kaka jopiny. Nyaka wachak gi wan wawegi, ka wakumo jok mokoso kar miyo gi mich. Kata mana yiero mane waene, ubro neno, nitie ji mathoth mokalo. Inyo ka jomoko gonduru ni okia ng'ane otimore nade ihangone. Koro kanyo nyaka jopiny lok pachgi. To kwa bire penjo mipenjo Victor, neno manitie. Ma oke thuolo mokwongo, mabura mar yiero mar president dhi e doho mar Supreme. Higa 13 ema ne wabetie gi bura mokwongo. Ka mosedhi e Justice William Mutunga ema ne